Chandruok gi wach mar Shakahola ni to a wasewacho chien kacha ni ok en gima notimre nyocha kendo ok en gima notimre kawuono, en gima osebedo kotimre kuom higni mang'eny. To e higni mang'eny go eko ibro nwang'o ka gini ok nyal chakore ni nochak achaka to udonjo to uchako. Onge ng'ama nodonjo adonja tikone ni chak tweyo tichak dhi e bungu. En kacha nyaka chakie gi gimoro mabro kawo thuolo mondo ochop kar rem ma ji nitiere godo. Koro emiwinjo ka apani jadolo fuone ni ka ng'ato onge gi pesa, apani moko nitie mwasewinjo ka ng'ato biro gonget to gi mogo emochako go. Aya, idhi yudo ka ng'ato biro gi school kata uniform emochako go. To ayudo kotimo kamano to odhi ochopo rem moro ma ng'ato nigo. Nitiere jodolo mosekawo thuolo ma obedo kod joma mine. Nikech ng'ama miyo ing'e ni mondo kata ibed mana gi pesa manade.